Miyo moro ma jahigni 72 owito ngimane tok kod luar kuome kaluwore kod koth manore kod yamo mapek otieno ma piny orugodo kawuono e gweng' ma Papai Teso North e kaunti ma Busia. Moingo anyuola 30 ne oyudo midhiero ma opogore otieno ma piny orugodo kawuono. Kinde ma koth mapek no ne oweyo oganda 10 gi hinyruok kaka ndundego. Miyo waler wi wachno. E dala mar mosenindo Pelista kumo kwara, jirende ochokore mar nyiso lit margi gi kuyo ne lal ngima ma apoya mar Pelista ma jahigni 72 mane oto podho kuome kinde mane onindo. Temo mar jirende mondo mine rese ne ogore Luanda. Nikashtukia miti zote zinaanguka upande wa nyumba juu, sijui ni nini iligonga. Nilikuwa nimeingia ndani, nikashtukia tu maji zinaingia ndani ya nyumba, singeweza kutoka nje. Nasikia watoto wanapiga nduru. Baada karibu dakika 15 hivi mvua imeisha. Nikatoka nje kuangalia madhara ambayo imefanya. Madhara kubwa sana. Imeng'oa nyumba upande wa juu, imeangusha nyumba ya jirani. Nikaangalia upande wa chini, nikaangalia hata jirani nyumba zote hakuna. Jodak mano yudo midhiero ka otenore gi achiedh nade makama. Koro wuok oko mar kwayo sirikal mondo ne ni oketo siniani e yango kenge ma ong'ith mar rakore gi midhiero maket kodama mane oweyo ka giruo piny e koyo ka achiel gi kelo lal ngima gi hinyruok ka omakore gi kethruok mag mwandu ma nengo gi poko yangi. Msichana ameumia hapa na mguu, kijana kifua. Alafu hapo nikaanza kulia. Nikaangalia mbuzi nini yote, matumbo yote imetoka nje na mtoto yake pia amekufia hapo. Kodhi amone bende wachore ni ne oketho moko kuom skunde gwengego kama gitimore mana ndalo achiel kende tok sikund dadira mayudore kar chung' od bura ma Butula bende ne oyudore masira machal kod mae. Andrew Ondego, Ramogi TV. Ramogi rito nyithindo